Odiochieng' mare mar adek e limbe mare e gwengego mag masawa mar piny Kenya. Achak kodi Zablon, karwaki e twak okinyi ma kawuono. Iwinjo kanyo kaka jopiny nogone Ichung'wa koko ka koro notemo loso to ineno ma ka jopiny wacho ni ooyo ok gidwa. Bende iwinjo kanyo ka gavana e kaunti mano Mutahi Kahiga en bende owuok oko kowacho ni koro mbi mar jatend piny Kenya William Ruto e gwengego mag masawa mar piny Kenya osedok piny. Kwachako kod wachno mano mar jopiny gone jogo koko, mano jotelo koko e kinde ma koro ji lo, kata ma jotelo ochung' malo mar loso, mano nyiso picha mane? Kata nyiso ni piny Kenya sani podi wantiere kama chalo nang'o? Ogola. Odiochieng' ma kawuono. An kod pacha aparo ni kaka piny mar Kenya pod wan gi a long way to go e weche mag politics, niwach ka ineno gima notimre odiochieng' manyoro kane orogne jotelo mamoko, en gima lit ka in jasiasa kineno ka ibiro mondo iwuo gi jopiny to jopiny ok oyieni mondo iwuo kodgi. En experience ma jasiasa moro amora ok nyal gombo mondo otimre negi. But kama timore ne jalo mawuok mano gweng'gi to e gweng'gi no emigone koko, mano nyiso ni nitie weche moko ma pod otim ang'owa pok ji owuoye, pok olosi, kendo jotelo gi obedo mana ka umo kinde ka kinde. Koro aparo ni kaka jotelo onego gidog gibed piny, ging'e ni to ochakre nade mochopo at the level ma koro nyaka jog gi mae gweng' gi rogo negi ka gibiro gi jatelo maduong' mar Kenya. Apani the moment ma gibiro bet piny to gi analyze the incident manotimre odiochieng' manyoro, then gibiro yudo solution, because jo Kenya adier ool gi weche iwacho awacha to tim to onge, iwacho awacha to tim to onge ka. Kiwacho ni jokenya ool, mano emomiyo jokenya rogo ne jotelo sama jotelo loso, kose nyalo bedo ni nitiere jokenya moko, ahinya ahinya to rowere ema wang'e ni kinde mathoth itiyo kodgi marach, ma seche moko imiyo pesa kata imiyo mit bilie moro to koro inyisogi ni ero dhiuru mar mondo mi uketh romo ma kamano, kata ka ng'ane wuoyo to un gone uru koko, nikech adier adiera kwaneno ka seche mane jatend piny loso to ji noling', seche mane Kimani Ichung'wa loso to koka weche nokethore. Apani en two ways. En two ways ni nitie weche ma pod ok wadwa wacho kata ok wadwa resolve machando jopiny. Mano point mokwongo manyalo miyo ji rogoni kiwuoyo. Mar ariyo, nyalo bedo ni nitie rowere moko manomi gimoro matin mondo ogo koko. Apani nitie jaod bura moro ma senator, ok alony gi nyinge maber, to owacho wach moro e mbui. Nati ni pesa manomigi ne en pesa mondo mi giyie ne jatend piny Ruto owuo. To pesano kane Ruto osetieko wuoyo, pesano norumo. Koro joma ne wuoyo bang' Ruto nok gichiwo pesa. Koro gima onego bed ni gichiwo pesa mondo mi migi thuolo mar ang'owa mar wuoyo. Aparo ni mano discussion ma be nyaka timne nonro maber mondo mi wang'e ni on what basis mano omiyo wacho wechego. Ni be nitie adieri e iye kose ne en awacha awacha kaka ji dhano nyalo wuoyo e seche machal kamago. Wendi, ka arwaki e twak.